Kopogore gi manya korom gajwanga jodak ma South Alungo e Iseme Kisumu County. Sani odak gi luoro kaluwore gi monj marao sani otukgo monjo gi e miere kendo ketho godo puothegi. Gino maketo ngimagi kama tek. Jodak go wacho ni kata obedo ni gisechwalo lipot ka migawo mochung' ne le mag bunge to nyaka sani onge gimosetime. Millicent Adhiambo miyo ler mar wachno. Gweng' ma South Alungo e Iseme yandene na lura makwe ogo e tach ka oganda ne puro kendo tiyo tijegi mapile e yor kwe. Kata kamano, luoro matamre gi nono sani okwako chunygi ka luore gi monj marao siko monjo gigo piny maru. Otieno kotieno, kweth mag rao wuok e nam Lolwe kendo wuotho kilomita 3 nyaka e miere mag gweng'ni ka gikwayo gino mamayo gi kwe. Kama wantie sani kilomita 3 ne rao wuotho machopie. Rao biro nyono puothe chamo gik manie puodho. Kora asara ng'eny kabisa. King'ado kidok loka kata odumbo rundu onge. Onge ng'ama nyalo komo nikech kikomo to rao chamo te. Kikomo to rao chamo te. Ma chunywa nochido wawe puothe go kwa pur. Jogweng'ni wacho ni kata obedo ni gitiyo matek kabie e yote nachiel kende repegi miyo gi kihondko ni mar gimonjogi kendo giyuyo oko puothe mag oduma, oganda, niang' to kod rabuon. Nyoche na puro rabuon negi nang'o nene madong' kech. Sani kata kama goe lweta onge. Otieno kinyal wuotho sa 3 kata kia chiro ni wach rao. Pidho oduma kaka koro mopidh kama tin ni to in isiko oko sate. Chuo dak nwa puothe kuonde mopurgo. Ok ninde udi. Jopith moko bende yango ni giseyudo lal e puothegi manyalo romo eka 1.5 e thuolo mar jumbe 2 kende. Eka 1.5 gi nyono magitieko te gichamo maonge gimoro amora. To ere wane awach ni en about 4-5 square kilometers. Mamago ka jopuro rao teke. Ok inyal wuok kata kidhi kata mane arita moro gotieno nikech iluor kar mondo jama unde mabuogi to rao ema buogo ji e kor gweng' ka. Lal makamoko e oko ute kod jamni ka giwacho ni gisethegore kod nindo nikech chuno joma chuo mondo wuok orit chame puothe e mudho gotieno. En ne nyithindwa mondo sikul gokinyi tiyudo ka nyithindo duogo dala gi ng'wech ka nyithindo romo gi rao sama nyithindo kala ora. Nikech repe osenyuolore mang'eny kendo repe opong'o gweng' kamoro amora rao chando nyaka dhok. Ni sasa mwatiyo tije puodho to nyaka wanindo oko, wan joma chuo sani ok waninde udi. Wanindo oko nikech kininde ot to kiny kidhi e puodho yudo ka puodho dong' pap. Malit ne rao chamo puodho mayaw yiengre kor ot. Sama rao yiengre kor ot no dhi momukre mogore piny te. Watemo ndiyo matek mondo wadhi e puodho kendo wuok e odi sa 1 nyaka wang' sa 9 kitemo mondo iduog ot kane dhako be osemaki matisi mulo dhako gi koni. Sami mako mama ni mimule ni rao ni e puodho. Wach makama miyo giseyo migawo mochung' ne rango le mag bunge KWS kuom senyiso yulo e resogi e lwet repego gisundo mondo piny owacho odonjre kendo konygi mapiyo kaka nyalore. Jogem kwa mondo biro gi mitoka to dhi chunga kanye to ok nene. To ka jogem dok ni to wuok odonjo e puothe. O gilime saka sa to aomo gi pile. Koro rao kapok gidonjo magi ka kata ng'ati kor gweng' ka to nakwayo jogem ni ka giyie mondo gibi kendo gikonywa wach rao ne yo mapiyo kaka nyalore mondo wabed e community mantiere kod kwe. I do appeal to the government, especially the sector of KWS. Let them help us to curb this menace that we have. Ne jodak ma South Alungo e Iseme ma ok en mana midhiero mar kedo gi lweny e kind oganda kaachiel kod le mag bunge. En kedo mondo girit yor yuto kaachiel gi kwe margi. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, South Alungo, Kisumu County. Jatend piny Tanzania Samia Suluhu Hassan oyanga ka jaloch e ng'wen